Ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda ma bende ne obagi boma ma Nairobi chieng' manyoro osemiyo rowere ariyo owito ngimagi kaluwore koda teko ma itiyo godo kod obila ka bende koro riwruoge mopogore opogore owuok oko mar kwedo obila kuom tiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo ma giwacho ni ne onge gi lweny moro amora ka bende koro sani kweth mar Azimio dwaro mondo mi ogai mar obila Japheth Koome ogwe tao kaluwore koda weche mag tiyo kod teko mang'eny kuom jogo eko ma bende ng'anyo ka bende iwacho ni en gino ma ok ni kare kaluwore rowere go ne nitiere ng'anyo mamuol ma bende ne gibago e gwenge mopogore opogore e pacho kama gitimore bende anyuola mar Rex Masai ma bende achiel kuom jogo manowito ngimagi e ng'anyo machalo kamano bende koro dwaro ratich wuodgi ma giwacho ni nochiel gi magina kod obila e kinde ng'anyo ma bende nye timore e boma Nairobi. Bende moko kuom jood bura obedo kama tek ahinya mago ma bende ne ogo ombulu mar siro paro mar chik mar omenda somo mar ariyo. Ka bende koro jopiny wacho ni mano paro mane gichiwo ok ket kod paro ma jopiny nitiere godo. Warangane moko kuom weche ma wamiyo pek. Ile direction walienda kukimbilia hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbie sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au polisi kutoka ndio au rafiki mmoja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji akapata amebleed kabisa. Familia mar Rex Masai yuagora tichgi kagi wacho ni nowe nyathigi mothom tok go elisasi gi obila odhiambo manyoro. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex, and therefore you must resign. Kweth mar Azimio dwaro mondo gai mar obila Japheth Koome ogwe tao kaluwore kod nek mar rawera e kinde ng'anyo manyoro Nairobi. Ere kaka inyabedo ni seche ma inyo jopiny tichungi ng'ama inyo jopiny no. Omiyo okwamor gi gini ono chanda. Okwamor kode kabisa kenda wakwayo to mara kwa party na mar ODM follow the constitutional processes mondugol nwa Gideon Ochanda. We don't have an MP, waonge gi mjumbe bondo. Jodak ma bondo no bago ng'anyo ka gikwero jaod bura margi Gideon Ochanda kuom luto mbulu mar siro paro mar chik mar omenda ma higani. Nyakaramogi thuolo en mari nyalo tudori kodwa koluwo namba mar ote machuok 239 ka kamano yudo e mbui mag oganda wantie achiel kachiel e mbui mar YouTube wantie kanya e mbui achiel kachiel e mbui no mar Facebook bende yudwa kanya e mbui mar X kachiel kod Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni familia mar Rex Kanyike Masai yuago nek mar nyathigi togo elisasi ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mane obag nyore boma Nairobi. Anyuola no wacho ni Rex nogo lisasi kod obila mane ok orwako lep obila. Kendo gidwaro mondo nonro makare otim mar mako obila no. Magi duto timore kinde maduol manono tim mar obila IPOA bende oyango ni gisechako timo nonro mar tho mar Rex. Sharon Ong'ao gi lipodno. Ne en lit gi kuyo e kar kano ringre jomotho ma City, Buore, Nairobi. Familia kanyakla kod osiepe nochokore kai mar neno wuodgi mong'ere kaka Rex Kanyike manochiel gi magina kod obila e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Jonyuol ne yango kaka ne giyudo milome mar tho mar wuodgi. Nilipigiwa simu mwendo wa saa 1 jana jioni, nikaambiwa Wesley ameshutiwa kwa mguu on the left thigh na walimpeleka kwa nearest clinic hapo Archive inajiita Bliss. So kutoka Nyamavila kufika town nilipata yuko. Sikuwa najua kama amekuja kwa kujiunga na waandamanaji sababu alikuwa kazini. So I think ayo after kazi ndiye alikuja kwa hiyo maandamano. Nikafika huko kitu saa 9 hapo. Katulia tu around kufika saa 1 hapo. Sikuwa nimetoka nje. Ndio wife ananipigia simu akinijulisha. Sasa unajua alikuwa anaongea kama simuelewi kitu anasema. Sasa kutamka Rex yuko. Nilikata tu simu, sikuamini yani Kenya ananiambia. Rex manochwadi gi magina e bamne. Wachre ni nochwero remo mathoth kapok noring kode e od thieth ma Nairobi.
kama ne oyange tho mare. Wakati walikuwa wamesimama mahali sikujua ni wapi, hapo tu karibu na archive kulitupwa tear gas. So ile direction walienda kukimbilia hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbie sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au police kutoka ndio au rafiki mmoja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa, akaita rafiki yake. Remember even like telling some karaos over there like niaje, there's somebody here like can overbleed, simtusaidie. So the karao hata response yenye alikuwa analeta, it was like leave him there, sijui why was he coming, unaona, something of a sort. So it was like okay, acha tuangalie venye tunaweza fanya. So like nikapata two of which they like good to Samaritan man, of which walikam kuni help ndo tukadrag tu mwili hadi hapo like si unaona. Wuon Rex bendo yango ni tok masira makamano ne ok obedo negi mayot mar kawo ringre wuodgi mar tero e kar kano ringre mar jomotho. Ya kwanza polisi walikuwa wamekubali tunaweza chukua body tukishaandikiwa report venye wamepata. Baadaye wakakuja wakasema bado iko kwa mkono wa serikali lazima ikuje hapa city. So hiyo process yote ilikuwa mpaka around saa 6 hapo. So tulikuja tukaweka kijana hapo, kishamweka kaandikisha kila kitu, katuambia tukutane sasa leo saa hii asubuhi. Ndio tunangojea sasa pathologists tuwasaidi wetu na wa serikali. Jotelo kanyakla kod jokedne ratich oganda mano yuore kar kano ringre jomotho ma city mar kuyo kod anyuola oseyo nek mar Rex. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino okoyo mondo tim nonro mapiyo mar yango kendo mako obila manochelo rawerano gi magina. The only crime that Rex committed was to fight for his own rights. The only crime that Rex committed was to fight for the rights of Kenyan citizens, was to ensure that the high cost of living is lowered, was to ensure that the draconian finance bill does not go through. We call upon the National Police Service to exercise sobriety even as they undertake their duties. On behalf of the Council of Governors and the 47 county governments, we send our most sincere condolences to the family and friends of Rex Kanyike. Seche ma familia mar Rex pod rito duoko mar yango kaka wuodgi ne wito ngimane. Duol mar IPOA bende wacho ni gisechako timo nonro mar tho mar Rex, nek misegodo bila. Ringre mar rawera mong'ere gi nying mar Rex Kanyike ma bende nochiel gi magina gi obila e kaunti ma Nairobi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda nitiere ka e kar kano ringre ma city mantiere buore Nairobi, ka familia ne dwaro mar mondo mi otim nonro makare mar yango obila manochiele gi magina motho. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, Nairobi. Dwaro koro nitiere mondo gai mar obila Japheth Koome ogwe tao kendo kao kang mager ne obila manochielo gi magina kendo nego achiel kuom jong'anyo Rex Kanyike e ng'anyo manyo bagi odiochieng' manyoro mar kwedo paro mar chik omenda ma higani. Kweth mar Azimio, riwruok mar Amnesty International kod jokanyo mamoko kwedo teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jong'anyo ma kwedo paro mar chik omenda ma higani, katendo obila bende okwede kuom tiyo kod obila maonge lewni moyangi mag obila e kedo gi jong'anyo. E okang' machielo kendo obila koro imanyo kuom tiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo. Ywaruok e kind obila kod jong'anyo manyo kwedo paro mar chik mar omenda ma higani oweyo ka ji ariyo wito ngimagi kendo ji mamoko mathoth oyudo hinyruok. Ka gigoyo mos ne anyuola manowito nyathigi kod joma nyoyudo hinyruok e ng'anyo, kweth mar Azimio la Umoja wuok oko mar kwedo teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jong'anyo ka gidwaro mondo gai mar obila Japheth Koome ogwe tao. To the Inspector General of Police, we demand that you resign. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex. DPP must institute a criminal charge of murder against your person. Azimio kotelne kod Kalonzo Musyoka bende dwaro mondo kao kang mager ne obila manyochielo gi magina ma ochwo nego rawera ma jahigni 29 Rex Kanyike. To the police officer who murdered Rex, you must surrender yourself before Kenyans catch up with you. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder,
before a court of law. Ma en wach mosir kod duol makedo ne ratich oganda Amnesty International, riwruok mar okinde LSK e kind jokanyo mamoko madwaro mondo tend obila owe oro obila ma ok orwako nanga moyiedhi mar obila e kedo gi jong'anyo. Kaluwore kod lipot mar grubegi, ng'anyo manyoro nobagi e kaunti Sapa kod Ochiko kamoting'o Nyeri, Nakuru, Kisumu, Uasin Gishu, boma ma Eldoret, Isiolo, Kisii, Laikipia, boma ma Nanyuki, Mombasa, Embu, Machakos e kind counties mamoko. Lipodo bende yango ni maok tine ji 350 osemaki kamoting'o ji 20 Nairobi, Garissa ng'at achiel, Kisumu ji 3, Vihiga ji 4, Narok ji 4, Uasin Gishu ji 70 kod Nakuru ji 2. Jopiny koro kwa mondo go lipot ne Amnesty International ka gineno obila mora mora masando jopiny e kinde ng'anyo. Chenro boma Mabondo ne ochung' kawuono tok jodak bago ng'anyo ka gikwedo jaod bura Mabondo Gideon Ochanda kuom nyoro luto mbulu masiro paro mar chik mar omenda ma higani. Jodago mane nigi ich wang' mokalo noting'o sanduk manyiso lwar e paw siasa mar jaod burano ka giwacho ni ok odew ngima jodak mag sub county no. Gidwaro mondo duond buch ODM okaw okang' ne jaod burano kuom dhi ataro mar dwach jopiny mane oyiere kod duond burano. Gimedo ni gisekwede kaka jaod bura kendo yango ni mano e tho mare paw siasa ka giwacho ni ok gibi yiere kendo kaka jaod buchgi. Gima duong' momiyo wabet kaka wuono ni ok wamor gi gima ne otimre National Assembly nyoro ka mbunge marwa manoyiero gi chama miluongo ni ODM, chama ma the party leader is known worldwide to be Raila Amolo Odinga, the Mabondo nyo decide mob ordain to the government of the day. Wawacho ni jopiny omed mnadi usuru manitie mahinyo makarasani majority of Kenyans ok nyal afford 3 meals in a day, ok nyal madho chai macham lunch madog tiek gi sapa nikech ngima mapek. The government Ochanda nyodogo yie nodogo timna kamano makata wamodho mna pigo kinyi kende. Bill manyo kale no mano nyokale kaka en Ochanda to kale bill ni ka ok penjo wato wan jopiny wane mane wago kuchego jomwa ma jood gi jogi emo wacho ni rach koro wan wonto wan kaka johalo wonto kara Ochanda ni ne siro gini gi kanye awacho ka tieko ni yani bill no rach kaka johala. Ere kaka inyabedo ni seche ma inyo jopiny tichungi ng'ama inyo jopiny no omiyo ok wamor gi Gideon Ochanda, ok wamor kode kabisa kendo wakwayo to mara kwa party na mar ODM follow the constitutional processes mondo golnwa Gideon Ochanda. We don't have an MP, waonge gi mjumbe Bondo. Jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi okwedo okang' mamalo chiel gi magina mane obila ochelo godo rawera miluongo ni Rex Kanyika Masai mowito ngimane kinde ng'anyo manyoro. Otelo ni kaka jo-Azimio pod gichung' ka tiendgi e kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Ka bende kwayo jood bura mondo one ler kapok gipuodho wachno kokalo kuom goyo kura madhi ataro mar dwach jopiny. To wawacho kendo nikech polis koro ng'eyo ni ng'anyo gi dhi medore ka dhi mbele nikech kata yo manyien tich ariyo ang'eno ng'anyo dhi timore chieng' ma finance bill ni koro dhi okang' mar 3 miluongo ni committee of the whole house. Tij police en ng'iyo ni jong'anyo mirit arita moromo sama ging'anyo. To ka nitie joma timbe gi richo e joma ng'anyo go to ikawogi to itero gi iye. Tok en wach mar tij police donjruok kod jogo mang'anyo mamuol gi risasi gi pi to kod tiagas. Mano tim rach ahinya. Wan kaka jo-Azimio chung' marwa pod en mana ile. Wapingo kendo wakwedo finance bill ni sani kiny nyaka chieng'. Wabro kwede nyaka giko. Kendo wakwayo jood bura manyoro oriwo bill ni lwedo ni gine ler mondo koro giriwre kodwa kwa dhi mbele nikech kaka waneno piny chalo jo Kenya duto te odagi wach mar bill ni koro onge tiende mondo jood bura odhi od bura to go kura e yo mokunjore kod wach jopiny moyierogi kata mag represent.
Jotelo mawuok e riwruog siasa mar Kenya Kwanza osiro lwedo okang' margi mar kalo chik omenda ma higa mar 2024 e somo mare mar 2 en paro mar chik mosebedo ka jopiny kwedo kotelnegi kod rowere. Kane giloso Eldoret e kaunti ma Baringo, jotelogo kotelnegi kod jatend migao maduong' Musalia Mudavadi yango ni piny owacho nyaka yud kaka ginyalo solo suru mar chulo gope kod dongruok mar piny. Eden kweth mathoth od bura Kimani Ichung'o siemo jotelo manie Kenya Kwanza mane ogombulu mar wito oko chikno kendo jiwo jotelo mondo kik wuond jopiny e wach chik paro mar chik mar omenda. Weche mane osir kod jotelo mamoko mane oyuore romono. Nataka tufahamu neno hili. Finance bill ndio msingi wa serikali. Finance bill ndio mizizi ya serikali. Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. It is equal to a vote of no confidence in a government. Kwa hivyo, mimi nawasihi tu kwamba kama wa Kenya, let us be democratic as we are. Let us continue to realize that the best way to reconstruct our economy is for us to generate and create more opportunities for resources at home, and then to be able to then borrow on a limited basis. Na mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes, na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza, hii finance bill imeletwa na Ruto. Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tangu tambo. Wadhi county ma Homa Bay kama rowere county no bende koro wuok oko ka kwedo paro mar chik mar omenda mar higani mane okal somo mare mar 2 odiochieng' manyoro e od bura. Rowere go wacho ni gisiro lwedo rowere wetegi ka giwacho ni mae thuolo manyaka piny owacho winj duondgi kaka rowere mosebedo kaneno matek e pacho ka nikech ochumi mar Kenya masani ni malo. E twak margi boma ma Homa Bay, rowere go bende wuok tung' mosuo gi jood bura mane ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar chik makamano ka giwacho ni jood bura go onge gi jo Kenya e chunygi. Kuom mano gilando ng'anyo mar tipo e chuny boma ma Homa Bay chieng' tich 2 juma manyien ka gikwedo go wach mar paro mar chik omenda no. Wan kaka Gen Z, wan kaka rowere Homa Bay County ka ge Kenya mangima watamore. Kendo kaka Homa Bay County ka ne pod waling, lakini waneno ka sirikal oduogo ling kendo gido winjo duondwa rowere kaka county ka. Kendo wacho ni next week Tuesday I call upon all youths Homa Bay County ka rowere king'eni nyathi school, indra were mutieko school, ja piko ng'ata. Tuesday wadhi e ndara. Yudo ka mostly majorly youth sani as panao gionge tich. Yudo ka ng'eny gi timo biashara matindo tindo. Yudo ka ng'ato boko tonge streets and mane kama wane are living. Yudo ka the government is again coming to impose a taxation on imported eggs. To the higher percentage mar tong michamo Kenya ka bedo imported from Uganda. Koro this one ma weyo wakamarach sana as youths. Sani wawuogo oko kendo ka wawuogo oko mondo karomo 2027 wakao kura. Ji milion 50 gikoka okura. Bunge cha waloko te. Bunge ka waloko te watieko regi siasa marachni. Jogi kelo paro mahinyowa. Whatever is happening in the country right now, we are surprised. Even our representatives cannot read from the reactions of the people. It is a very sad state of affairs. I'm so proud of Kaluma, our Honorable MP, Kaluma Opondo, for saying no to the finance bill. And on Tuesday, we are going to riot as Homa Bay Gen Zs, and I'll be the front line of it. Jarub jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni jomoko e sirikal osebedo ka siemo kendo buogo jood bura mawuok e gwenge mag Masawa kuom tiyo kode. Gachagua mane loso e kaunti ma Kiambu bende oramo ni onge ng'ato madhi chungo chenro mare mar riwo wi Oganda mawuok e gwenge mag Masawa kaka yo mar miyogi duol e weche mag telo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa onyiso Gachagua mondo oriwre kodgi po nono ni chunye ojo kod Kenya Kwanza.
E nyasi mar sidho jadolo mar kanisa mar Jesus Compassionate Church e kar chung' od bura mar Ruiru e kaunti ma Kiambu, jalup jatend piny Rigathi Gachagua oramo ni onge dok chien e chenro mare mar riwo oganda jo-Masawa. I want to confirm that the unity of the mountain is unstoppable. It will continue. It's actually complete. Imebaki 1%, a few leaders here and there, and I'm sure they will be aligned na wananchi tukiendelea. Gachagua wacho ni onge kaka onyalo konyo jatend piny William Ruto riwo oganda jo-Kenya e kinde ma gwenge ma owuoke to opogore, ka onyiso William Ruto kod jotelo mamoko mabacho kae bende orie e gwenge magi. Charity begins at home. Hata Yesu alianza Jerusalem kabla hajaenda Judea. I cannot help President William Ruto to unite Kenya if I cannot unite home hapa nyumbani. Lazima kwanza nipange nyumbani. Sisi tunaungana tupange mambo yetu. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, unganisha watu yako. Mzee Raila Odinga, unganisha watu yako. President William Ruto, unganisha watu yako. Kila mtu aunganishe watu yake. Alafu Kenya yote tulete pamoja tuungane. Iranyisi machielo ni Kenya e kinde kod jatend piny William Ruto ni e kind Nakuru Gasumbi. Gachagua olero ni jomoko e sirikal osebedo ka bwogo kendo miyo siem jood bura kuom tiyo kode. The ordinary wananchi, all of them are speaking one language. Ni Oroma. Just few leaders here and there, and we understand. Some are being intimidated, they are being coerced, they are being threatened. Oh, if you call for unity, you shall not have projects. Oh, if you are seen with the deputy president, things can be very bad. But those are normal things in politics. Kata odoko ni osebedo kama diny e kinde kod josiasa machiegni kod jatend piny William Ruto e wi chenro mar riwo oganda jo-Masawa kaachiel gi pogo mwandu mag Kenya kaluwore kod kwan mag ji. Gachagua oramo ni ok obi wuok e piny owacho. How on earth? This is our government. This government will put 47% percentage. It's our government. If anybody would want to leave, they would leave. This is our government. Sisi tuko hapo. Juzi nimesikia Mheshimiwa Mudhama amemuuliza kiongozi wetu hapa, huyu mzee wetu, watu ya Lower Eastern waungane. Sijasikia mtu amesema ni ukabila. Amenyamaza. Juzi nimeona Speaker Wetangula ameita watu kwake. Amesema watu ya jamii ya Mlembe waungane, wapange mambo yao. Hakuna mtu amemkachifu. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa Mlima. Taro kod geno mag ji mathoth, jotend Azimio mane oyuoro e nyasino onyiso Gachagua mondo dhi nyime kod chung' motegno e golo pache hagisingo mar kwedo chenro moro amora mar thiche e APC. Jatend DAP Eugene Wamalwa kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka otemo sero Gachagua mondo bi oriwre kodgi e riwruok mar Azimio ponono ni ojo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Na hata wale wanasema eti Gachagua anataka kuharibu serikali akileta hii maneno ati anaweza angusha hii serikali. Kwani serikali ikianguka hamwezi unda serikali ingine? If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. But we can impeach both Gachagua and Ruto. Jatend DAP Eugene Wamalwa kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka otemo sero Gachagua mondo bi oriwre kodgi ponono ni chunye ojo kod Kenya Kwanza. Josiasa mauke gwenge mag Masawa mane oyuoro e nyasino osingo mar chung' kod Gachagua e dwaro mare mar riwo oganda jo-Masawa. Chris Owino, Ramogi TV. Weche mag siasa ma Kenya ka dita mipimo. Wadhi nyime kama jaod bura ma Ugenya David Ochieng onyiso jatend piny mondo wek siko ywagore ni jatend migepe sirikande keto nyawe tich to mondo kaw okang' mar thicho gi oko e APC mondo dik mamoko mani kod oteku mar tich. Owacho magi e kinde mane duond buche mar MDG obago romo mar ndiko jokanye kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo ni kod ler. I want to tell the president today that if you truly believe that some of your cabinet ministers are incompetent, sack them, put in the right people on the government with you. That's what you need to do. Magine owacho e kinde mane ene romo mare mar adek kod jopiny romo mane okelo kanyakla jokanyo mar chama mar MDG 2500 e boma ma Kisumu.
Romono mabende ne oriwore kod chenro mar ndikruok mar oganda kaka jokanyo mar Movement for Democracy and Growth MDG ne okelo jopiny kowuok e sub-counties abiro duto ma Kisumu. Jaod Bura David Ochieng ne opuoyo okang' mar rowere madendore ni Gen Z pachoka osekao ka gichung' motegno mar kwedo paro mar chiki komenda mar 2024-2025 kendo yango ni orwako gi duond bura mar MDG. The young people of this country, I salute you. The young people of this country, we love you. The young people of this country, we believe that you are doing better than we have done, those of us who have come ahead of you. We learned a lesson yesterday, and as David Ochieng, I want to assure you that I will always listen to the voices of the young people. Jatelo no yango ni sani oken seche mowinjore thum jo Kenya kod weche mag budget kaachiel kod paro mar chik omenda to en thuolo mowinjore non mos kaka inyalo res jo Kenya kotenore kod nengo ngima kod osuru mamedore piny maru gigo mamedo nyayo dhier pacho kae. We want investors to come in. We want this country, everyone to know that next year, the other year, this is our economic policy. So I want to ask those who are advising on economic matters that we are looking for economic predictability, not economic ping pong. We're looking for economic consolidation, not economic fragmentation. We want our people to feel the economic policy that we are put in place holding water in their lives. Bende otielo ni akweda mag dhoudi, manyak, kotenore kod kaka osebed ka indiko jotelo kod chwalo dongruok pacho kae en achiel kuom midhiero mathiro dongruok marom e dier oganda jo Kenya. Ukabila imeingia nchi yetu hii kama kansa kubwa sana. Ukabila imeingia nchi yetu hii kama ugonjwa ya ukimwi inaua sisi wote. Ukonya bedo Uganda mang'amoy jotelo to ng'iyoma na kama ai na moy jotelo imiyoma kama ai. And I'm not afraid to say, look at the cabinet today. Our cabinet has 22 members. Out of the 22 members of the cabinet, 12, 13 are from only 2 regions. Yet we have 41 tribes. You cannot build a country like that. In the last 11 years, we have built around 6,500 kilometers of low-volume steel roads. Out of these 6,000 kilometers of low-volume steel roads, utapata kwamba Central Kenya iko na 1,800 kilomita ya barabara. Rift Valley 1,700 kilomita ya barabara. Nyanza kilomita 250. Western Kenya kilomita 320. Na tunaishi kwa nchi moja, wote tunalipa tax. Jaod Bura David Ochieng nie kampen mar manyo huma ne duond bura mar MDG koyango mar wuotho e gwenge kod counties duto ma pachoka e chenro mar ndiko jokanyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano nya Millicent Adhiambo mano bende report matero wa yue mokwongo chenro en mar oimore Ramogi TV. Anano kanyo ka bende uoro ote mbui mar Facebook. Brian Wood Kisumu wacho ni watching from Kisumu kama nyaka gi mama na Evelyn Orieny podan kodu nyaka gi kwero kamano. Quinta Owiti wacho ni sad to lose a young man fighting for his right. Watching live from Migori with my mom Grace Owiti. Alwala Junior neno wako wuok Dirubi Orphanage nyaka chupacho an bungo maneni maler bungo makar wakna jaoda Dorin mama mano duor Olima George nyuoma wacho ni an George Wood Komenya onge wach Ramogi TV chopo maler kamano weche manyien mago imore chopo no makare sana Rapogi Kanyamkago mano tis tinga asedonyo kaka pile Anne Mbakasi Jaconia Oyugi kabende kanyo Omulo Jaro wacho neno wakanyo ka entiere Siaya Maka Kumu Junior wacho ni Imorean Kiringo Kas Gunga Mbeta obila onego oris jopiny ok nego jopiny bende Felo Jako Yugi wacho ni Gideon Ochanda mana paro ni jago mawuok Bondo ko wacho kanyo ni jaod bura margi ne ok otimone geyo makare kaw kamano nyako Ramogi kik idhi mabor sani en sadek gi dakika 27 waduogo gi weche mathoth. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa
hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Machiegni kendo duol mar Governors okwedo kang' mar migao mar omenda dwaro mar kao kata mar nduso bilion 5 kowuok ewi omenda bilion 400 ma onego chwal ne counties e omenda mar 2024-2025. Governors bende dwaro ni migao mar thieth oneni gowi mar bilion 8 ma ute thieth mag piny owacho bandho kuom okumba mar thieth mar NHIF ochul kapok otiek chenro mar dar kidhi okumba manyien mar SHIF. Joyce Oduor gi ler mathoth. Godo kuom seche buora kod migao mar thieth, Governors kotelnegi kod jakom duol mar Governors Anne Waiguru wacho ni ok gibi yie mondo ma counties bilion 5 kowuok e pok mar bilion 400 monego chwal ne counties e hik omenda manyien, ka giwacho ni kaluore kod chik, sirikal mamalo e monego winj pek kaponi rem nitiere e budget. We note with concern that the National Treasury intends to reduce the county equitable share by 5 billion from the 400.12 billion allocated in the Division of Revenue. We therefore wish to state unequivocally that the Council rejects this proposal in totality and demand that the National Treasury retains the county equitable share as enumerated in the Division of Revenue Act 2024 after the mediated process. Kaluore kod jakom duol mar Governors mabende en Governor Makirinyaga, sirikal mamalo poko chwalo omenda maderom bilion 63.5 ne counties mar dwe mar 5 kod mar 6 e hik omenda marumo bang' ndalo 9, gino mowacho ni osebedo kathiro chenro mag tich e counties. As it is, many counties are struggling to pay salaries because we only received the allocation for April this week, and we are now asking that the allocation for May and for June
is disbursed so that we can be able to meet the obligations of providing service delivery, especially in health, and also paying the healthcare workers and the county civil servants who work in the various counties. Eromo mar gima bende no yuor kod jatend migao mar thieth Susan Nakumicha, duol mar governors bende dwaro ni gowi mar bilion 8 maute mar thieth mag piny owacho bandho kuom okumba mar thieth mar NHIF ochul kapok otiek chenro mar dar kidhi okumba manyien mar thieth mar SHIFA. That the Ministry of Health shall ensure that the 8 billion shillings owed to county facilities by the defunct National Health Insurance Fund will be paid even as we roll into the new SHA fund. To mar mondo mi chenro mag thieth omed dhi mbele yo makare e ute thieth mag piny owacho, Gavana Tharaka Nithi ma bende en jakom komiti mar thieth ka duol mar governors bende okwayo sirikal mondo migi omenda mondo gichul godo KEMSA mosebedo ka bandho counties. Recently we were on the spot from the ministry as having not paid debt for KEMSA. It will not be possible to settle those debts for KEMSA unless we get our full disbursement, because we have to make a hard choice between paying debt for KEMSA and paying salaries for the workers who are working in those hospitals. So it is critical for us to get the full disbursement of up to June for us to be able to pay monies that are owed to KEMSA and other suppliers. Kata kamano, counties osingo mariwore kod migao mar thieth e chako chenro mar ndiko jopiny e bwo chenro manyien mar thieth mar Social Health Authority. The Ministry of Health, in collaboration with county governments, shall conduct a public campaign on the rollout of registration of citizens to the Social Health Authority. The county governments and the Ministry of Health shall have continuous engagement to ensure effective implementation of UHC. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Nyakaramogi pek mar ria osekelo chandruok ne rowere manyiri kod joma mine kuom thuolo malach. Kaluwore gi lipot mane ogol gi migao mar thieth e odiechieng' rito ler e kinde ria, 65% mag nyiri kod mine pacho ka yudo pek e nyiewo taulo mag ria. Mae biro e kinde ma piny owacho chano mar medo osuru ne taulogo, gino madhi medo kelo pek mathoth ne thoth mine kod nyiri e pacho ka. Mae lipot molos kod jofwambo mekwa Efi Nyakidi kod Cynthia Onyango. Jumani duto te rowere osebedo ka ng'anyo ka kwedo paro mar chik mar omenda ka rowere manyiri e ng'anyono kwedo wach medo osuru ne taulo mag ria. We are already burdened by the societal and cultural role that we have been given. Kunyesha is not an economic activity. We will never accept to be taxed like that. E kinde mokalo, ywak osebedo e neno ni nyithindo manyiri oyudo taulo mag ria samo winjore mar geng'o midhiero magikalie ka piny owacho kod jokanyo mamoko osebedo ka chwalo taulogo ne jopuonjre e skunde. Kata kamano, ang'o matimore ne nyithindo manyiri maonge skul to onge nyalo mar yudo taulogo? Pek mar yudo taulo mag ria omiyo nyiri ariyo ma jodak ma Kibra obedo mine ka sagi podi. Kochopo sa mama na pads, okenga ni more yo mayot. Inoni ka onge go, akwayo. Samoro be kikwayo ng'ato dito tuoni. Ore winjo ka iwang'. Chako idhi manyo pesa oko mar mondo me yud pads. To be kikoso, beta kamano. Nikech samoro yudo ka in school. Nyaka baba to nodong' kendo gi mama. Mama lwete en achiel. Onge kaka onya balance wa. Koro na mana we school. Mondo jok moko go yud kaka mama yud kaka chulo nigi fee. Eka koro gigini gidhi e school. Gidong' i wang' dhoot. Mae e yo mayot mathoth nyiri mapacho ka neno mar yudo taulo mag ria, gino marwako gi e keny momondo, miyo gi mako iye moiw kanyakla kod landruok makute magayaki. Kata kamano, kaka thoth gi fwenyo bang'e, yorni oken mano makonyo kuom kinde malach. Nilitoka kwa nyumba, nilienda nikakaa tao, kwa huko Sapora tao, ama chokora huko, nikatoka huko, nikaendanga kazi. Kapatana kijana tukaishi na yeye, nikapata mtoto. Kwa penye nilisema arudi nyumbani, sikujua kama niko na mimba. Mama kaniambia tu nikae nizae, nikazaa ndio mamladi amekuwa mkubwa, lakini mama ananiletea kila kitu. Mimi mwenyewe sina kazi. Kijana alinipea mimba, tuliachana na yeye.
juu hakuwa ananisaidia. Na kupata mimba nilipata juu kupitia hizo period. Unaenda una have na mtu sex ndio upate hata hiyo pesa ya kubuy pads. Kijana hizi kupea pesa kama ujalala nayo. Hivyo ndo wanakuanga mamina hapa kwa mtaa. Kaluwore ni pod gionge nyalo mar nyiewo taulo mag ria, gimanyo lewni magiboyo e kinde magineria, lewni magitiyogo bende kelo negi midhiero e ngimagi. Karka pesa ta maka dhi aluoko ne ng'ato bang'ano miya pesa, to be samoro kokaluoko ne to be abeta kamano. Kech be kiketo ni dhi kao lewni matindo tindo ko inyalo choko mang'eny de ba jogi. Nikech samoro be idhi kao law, samoro law no lil. Kiketo e wiginene mari ti samoro yudo infections. UTI sani ng'eny keche samoro kalure gi chuo magidhi e bende. Then gitaulo mag riagi be ka okitigo yo maber to nyaka yud tuo mar duong'ni kono. Bedo ni ria thothne ineno mana ni ting' mar wakeni kata nyiri osekelo akweda. Ka joma chuo ijiwo mondo obed machiegni kod mondegi kanyakla kod nyigi e kindegi. Ng'ama dichuo kia ng'ama dichuo mano paro monge kod ondi. Kora temo mondo chiw pachgi. Nikech most of them wan kod joma osebedo machua e marriage to wan gi joma pod youth. Koro youth koneno rem ng'ama dhako ting'en kata ng'ama rem nyako. To nyalo kawo nyako no mochido koko ng'en situation mang'ano kale en situation matek. Riwruoge mag ji giwegi bende oseketo kenge makare maduoko chien pek mag ria e skunde kod mieche. Okengegi gin kaka keto aluora makare moting'o pi maler kod kuonde konyruok makare. One give facilities, suppose one give organization, also services, machiwo gik ma mine dwaro, like wash facilities. P is very important. Samine noka jomamine the menstruation. Water is very important. Private toilets also being very important. The children can't give those private toilets. Nathima nyako kodhi ogolo kata sanitary pazodo nikete kanye oluor rengi stigma very important. Koro gik machal kamago nego beni ng'iyo. Kwayo ne sirkal kaachiel kod jochiw sir mondo los chenro manyalo konyogi donje kuonde tiegruok mondo giyud lony mopogore opogore manyalo konyogi yudo yor yuto makare. Anyalo kwayo sirkal mondo ochornwa gik ria machiegni. Kech samoro yudo ka ng'ato ni ochopo sane mar dhi malo, oonge pesa, oonge pads girigo. Timo to gitimo moro mondi kendo gitemo. Makmana ni jok magichopo giga lwetgi emok chopnwa. Yudo ni samoro sirkal omi ng'ani odhi oketo kare nowuon. Koro ng'ama ni oko to ok yud kony. Watusaidie tu tupate pads na yani watusaidie tu kama si young mothers. Sana. Watu consider sana. Wasikuwa na consider kwa vitu zingine na alafu sisi tunaachwa nje, rate ya young mothers inazidi kuwa juu. Kata bedni okenge modhuro iketo mar gayo lando kute magayaki mako iye moeu kanyakla kod keny momondo e kind rowere, sirkal idwaro mondo owit oko usuru miketo ne mwandu mag ria mondo omi nyiri kod mine duto thuolo kod yot e kinde ni mochono e ngimagi. Erokamano ahinya Jael kaachiel kod reporters magwa mabende ne okonyo loso ripodno. Ka wadhi nyime ne riwruoge mag oganda makedo ratiro mag mine dwaro mondo apises mag chiwo obok mag lowo keto okenge makare maneno ni joma mine mantiere kod buche mag lowo owinjo yo makare. Gitudo medruok mag ywaruok mag lowo e kaunti ma Migori kod moko kuom ruodhi kod apisas matiyo e bad migawo mar lowo mochung' ne chiwo obokgo. Jojuma kolo wachni matut. E seche ma joka maruogo mag oganda makelo ratrogo mag mine e kaunti ma Migori dhi nyime kod konyo mond liete e manyo ratrogo mag lowo, seyo oketi ni apisas e migawo machiwo obok mag lowo kaachiel kod ruodhi e kaunti ma Migori. The local authorities mondo gikonyi as a woman they need sexual favors. Koro my question is these sexual favors ibotimge nyaka karango? Samoro ka miyo ma waseyudo ma waloso godo manitiere gi wach lo en kipenje nang'o motimore odwa goni sigandlo to samoro kodhi kalans ingise ni mama mimi sina wakati ya hiyo tieki idwara ng'o. Wan gi cases mang'eny kata sani an gi case moro mama moro jega 70 to chief mangima whole chief omae lo mowene mana korido matin mokadho gi kuma ode no ntiere kende.
E kinde romo mane obagi kod riwruokno mar Civil Society Organization Network, romo mane ochope kod oganda mawuok e migepe mopogore opogore ma oting'o kata mago malo. Thoth mon liete mantie kod keses mag lo e kaunti ma Migori wacho ni thoth jogo mamayo gi lo nitie kod tudruok kod moko kuom ruodhi kaachiel kod apisas matiyo e migawo malo. Gima wang'eyo ni cases mag land to nyaka land register bed nong'eyo. Koro kisetere kono tiwene iweyo kes in idogi irita ng'owa chieng' mochiki na ng'owa ni dogi. Ani to wuok ka registrar. Nekech onge kaka registrar nosechiwo. Sasa tema ng'ato chiwo title deed. Oketo in record. Ni title deed maka obedo issued to ng'ama kama. Ere kaka ichaki chiwo the same parcel ichaki miego ng'ato mikete title deed nyinge kendo. To nyaka gi sani aneno an gi geno ni mbele ber kendo adhi yudo akina kaka nyathi ma nyako nikech chiko yie na ni nyathi ma nyako be nya bedo gi lo e dalagi. Director mar riwruogno mar Civil Society Organization Network Betty Okero wach ni mon liete kale matek e lwet kuom ruodhi kaachiel kod apisas matiyo e migawo malo. To gisego report ng'ato ng'isi ni en gi obi kata moloyo 10 mosego report to onge gimitimo. Imiyo mineno michande wach lo idhi yudo ni 3/4 te gin chiliete. Higni 26 kane wadak kanyo ka ng'ato nobiro ni en gi title deed mar kanyo manoyudo higni 2 mokalo. Obiro gi jogene magimuko odwano magitong'o nyaka yiende. Gima lit na nine gikawo lo kendo sani ogero ot maduong'. To koro kata mabati mane maba wagino ogero godo ot kata mana yiende bene gikawo. Okero wani ber ka iketo yore makare mar konyo mine mantie kod keses mag lo mondo giyudi ratichgi. Koro kata jo lands be onego bed gi mesa kata room mamiyo man gi chandruok mar lo dhi go report kachacha. To kose go report kachacha nitiere office ming'ise ni kare dhi kama kata dhi kamano. Ko kamano tabo konyi kama. Ni osedhi for over 10 years makata owadwa notwe in 2013 mana nekech wach lobno. Kaka okang' mar duoko piny keses mag lo masani medore e kaunti ma Migori, jodongo bende koro kon mondo koro bedi okang' manyime mar konyo tieko ywaruok mag lo e kor gwenge. Wang'eyo miyo michando e wach lo ok ni wakia. Wadwaro ni jodongo odonje wach moro mane gitimo mar kelo kwe. Wabeduru gi committees, wabedo gi kangaroo courts. Mwanyalo loso gigi dala. Mwanyalo loso gigi kwa ng'eyo ni mata wuoyo gi wuod ng'ane, ma wuoyo gi ching'ane, ma wuoyo gi min ng'ane. In that case, wan wawegi wadhi neno wich kuot ok wadhi ma ng'ato. Kae to maduong' ahinya, wawekero pesa kaka jodongo makonyo piny. Nyaka sani nitiere mod liete mathoth e kaunti ma Migori mawacho ne gisewuotho e apisas mathoth ka gimanyo ratiro mag lo kuom higni maloyo 5 ka nyaka sani geno pod onge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it.
haya, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibeti at least 3 games, at least moja ikuwe ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni e paw tuke jahera matuklu mar Gor Mahia Jared Obonyo ma ong'ere gi nying mar Jaro Soja koro gwe tao kendo weyo thuolo mane ogwele kaka jabetre mar weche tuke e kaunti ma Siaya. Jaro Soja ne ogwele thuolo no e lendo mane otim gi gavana ma Siaya James Orengo e chak higa mokalo mar 2023. Ripota mar kaunti ma Siaya George Amolo miyo mathoth. Jared Obonyo mong'ere gi nying mar Jaro Soja ne ogwele lemo mar bedo jambete mar kaunti ma Siaya mochung'ne weche mag tuke kama ilendo mane otim gi gavana ma Siaya James Orengo chieng' tarik 1 dwe mar 1 higa mokalo e kinde mane iloro ayanga tuke ma higa ka higa mag Migwena Annual Sports and Cultural Festivals ka koro nito Jaro Soja olando ayanga ni en owere gi thuolo no. Adwa na ywakino ayanga ni no keta kaka sports ambassador ma Siaya County. To koro sports ambassador ma Siaya okony jodendo. Ana dwaro gima timango akonyo dendo mok ni chieng moro jibro blema ni Jaro ni chiemo Siaya kendi gibro penja to Jaro higni abich orum nikech sani en higni adi nyaka ne yier okinya dek onge gimo sikelo dendo koro onge tiende mara ka sports ambassador ma Siaya mabro benefit kaka Jaro Soja to jothurwa to hinyore. Jaro Soja nowacho weche gi paw tuke ma Odendo Primary School e sub-county ma Wagai e kinde manodhi chiwo ayanga moko kuom mich mag gige tugo kamoting'o gonde mag chuma to kod uniforms mag jotugo ma ochiw ne tim mar adhula ma Odendo kuno kokalo e riwruok mar Raymond Omolo Foundation. Ayudo sir kuom osiepna miluongo ni Dr. Raymond Omolo, Interior PS. Owacho na ni Jaro dhi e gweng'u adwani mondo lok sura mar gweng'u nikech wadwaro dongruok. Koro gima duong' en ni wamor nyithi skul bende bon nikech gigi biro konyo the whole community. Nokawo thuolono bende mar jiwo jotelo mamoko bende mondo mi osum ranyisino kowacho ni gwenge ma Kaluo nyalo mana dongore ka ji oriwo lwedo kendo tiyo kanyakla. Ing'eni sports kaponi mako nyathi moro nyithindo gino ka gigo opira maber. Kimako lwet nyathi moro bitero oko kata iter tim machielo. Nyathi achiel kende nyalo konyo dalagi, unyalo golo dhiri dalagi. Magi owacho ka jotugo mag adhula ma Odendo kuno ka achiel gi tent school ma Odendo Primary School kama ema nogurie gonde mag chuma goeko to koro nyiso mor matamre gi nono. Jaro agoni erokamano maduong' kabisa. Pok naneno post Odendo kae kata chako go football ka be gi weche waiga mana ka watong'o yien kata waguro lwara wachoko chunga odoko ne Jaro Soja erokamano kachiel gi PS Raymond Omolo at least koro kata ko wabiro go zoezi kae to players bedo gi moral. Kuka weche mag sport adwa wacho ni nyithindwa osebedo ka timo maber kendo an gi geno ni gibiro medo timo maber ka wasenwang'o goal posts mag football, wanwang'o goal posts mag netball. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Riwruok mar tuke adhula lig maduong' pacho ka FKF biro sidho Gor Mahia Yanga chieng' Jumapil kaka joloch lig maduong' mar season mar 2023-25 e alap ma Kenyatta Stadium Machakos. Kogalo nokawo kombe mar league season ni kodong' tuke 4 ka tukgi mogik chieng' Jumapil biro bede kindgi club mar Bidco United. Ma en okombe mar 21 ne club mar Gor Mahia lig maduong' ka Captain Philemon Otieno gi jatugo madiere Osino Dhiambo okwayo johera mar Kogalo mondo chop kar rombgi chieng' Jumapil. Jonathan McKinstry ma en kocha mar Kogalo biro gweyo tayo to kawo lig chieng' Jumapil ka oseketo koke e orak gi tim maduong' mar Gambia. Kata kamano okwayo jo Kogalo mondo chop e alap ma Machakos kama klab no ibiro miye okombe.
The moment tumeingia kwa pitch, kuna venye celebrations hazitakuwa venye ziko zimeorganiziwa. So naweza achituma fans to kwa discipline to celebrate trophy yetu. Unajua tumezoea but tuko tu discipline to celebrate trophy yetu. Si wote tunafuraha kwa Galo family. Yeah. Discipline. It is our last game, and also it is the game that we will be crowned, will be officially crowned as champions. So I want to urge them to turn up in large numbers, they come and enjoy the game, and after the game they should maintain peace, and also they should, this time round I want to urge them at least to give to give us ample time at least to celebrate. We want that color, we want that passion, we want that just energy in the stadium. But also, you know, at the end of the game, you know, these guys, you know, we've got 30 guys there who've worked extremely hard all season, and they want to enjoy it with the fans, but at the same time, you know, being able to enjoy that moment of lifting the trophy on the field and then, you know, sharing it with the fans in the stand. Klipe mag Police FC gi Police Bullets matuge lig ma Kenya Premier League gi Women's Super League biro yudo bezas manyien kowuok kuom migawo mar arita. E romo margi gi jotugo matugo ne Police FC gi Bullets, jagoro mogirore migawo mar arita Raymond Omolo nochiwo singo makamano ka bende jotugo mimich mar omenda mar $1 million. Police Bullets e joloch lig maduong' mar Wakeini ka Police FC bende ochopo e finals mag FKF Cup. Omolo bende singo ne jotugo manyien ibiro ndiki kokalo e kepo mag obila motelo ne klepe ariyogo tugo tuke mag CAF. Coming to this function, asanteni sana, God bless you all. I really know how pressed the PS is. He has had to. There will be recruitment of Kenyans into the service, and my conversation with the DIG and the IG and the leadership at the ministry is that it would be good to give, particularly some of the players, an opportunity to be part of that process. There was the issue of the bus. I had committed to one bus, but because we have 2 teams, so I've had to consult with my CS, and he has also committed to get us another bus. Nyakoromo gi kapo kaloro weche manyien magoyi morewa Samaria dek mokom otemoro kae na ba mar otema chuok Ramogi ma owino Kamino Molo mar Ngodhe Ramogi ler e dala mar Ngodhe kae Nyasaye oket chuny Rex kamokwe obiro tim nonro mapiyo piyo mondo ratiro oyudre. Ramogi TV maya Auki Dibo kanyo yani Masai Karuto tiyo jopiny to ere gimomiyo kodwa winjo ywak jopiny mae telo ma ok nyalo konyo wairo kamana ahinya Nyakoromogi mano bede thuolo mane antiere godo mar kelo weche manyien mag Oyimorero. Kamano bende kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni. Sadek gi dakika 55 kelo we giko mar chenro mar Oyimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop.
Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching, and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Gonga Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda, ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo.